Tunaelewana jameni? Wadhi kaunti ma Migori kama wayudo ni familia more gweng' ma Obalwanda sub-county ma Nyatike koro dwaro mondo mi sirikal kokalo kuom migawo mar masiche ma apoya mondo mi okonygi manyo nyathigi ma jigna 18 mane nyang'o monjo e aora Kuja tarik 3 mar dwe mar achiel higani. Familia no kotelnegi kod Michael Odira wacho ni nyathigi no mabendo yang nyige kaka Shelton Otieno ma grade 8 e skund primar ma Balwanda Primary ne omonje gi nyang' e kinde ma bende noluokre aora Kuja kendo nyaka sani pok oyuda ringrene. Nungu kar saa 6 nus kama kodhi aora luok. Koro noseluokore motieko. Lekin giwar joma iluongo ni Ostino Koth Odira. Koro kosetieko luok to en gi kar do pimgo mabor. To noluoko pato ne moro kanyo. Koro luok achiel kochako luoko machielo. To pato noro dhi do siko dhi gamonete manyango no yuaego. Koro no en giwar gino kaka nodimo dichiel kode no. Oneno makutuch makode e ogera. To kochako nene. Koro bang'e ne mauvi yuak to waringo adhi e pi kanyo. Wasemanye koro sani maji mar adek otamo wayudo. Wadhi kaunti ma Siaya kama